yuko katika hayo maandamano. Ka wadhi nyime nyakora mag jwang'e wechego motudre kod weche mag somo en duond bura mar Kenya Union Party kata KUP osechako chenro mar riembo jokanyo mage ma osedhi ataro gi chike mag duond burano. Jaod bura mar Pokot South David Kosing en achiel kuom jotelo mag KUP ma sani oyudore kamarach. Kosing itudo gi ketho mar dhi ataro gi dwaro mar KUP ni mar en ema otelo ne chenro mar choko sei mar jopiny kwedo tende Kenya Kwanza. Jakom KUP Godfrey Lipale olando ni aput ma chiwo kum duond burano osechako chiwo kum ne jood bura ma oseringo ataro gi dwaro mar katiba margi ni mar nyocha gisedonje winjruok gi tend Kenya Kwanza. Entered into post-election coalition agreement with Kenya Kwanza. We are therefore part of the Kenya Kwanza government. As a party, we dissociate ourselves from signatures being collected by Honorable Kosing, who is still our member by law. He is not doing this as a party, but maybe as an individual. We therefore urge all KUP members in the country and also within West Pokot to ignore signatures collection by Honorable Kosing. The party has not sanctioned such a move. Ikiwa yeye ametofautiana na sisi kwa ajili ya kusema hawezi kuungana na chama hiki cha Kenya Kwanza, basi sisi hizo tutahandle, sisi wenyewe tutahandle ndani ya chama. Nyithindo ariyo otho e masira mar mach kar chiro Mama Nyata